tiabata mwaneno kani benyalo. We apenji an bende penjo mi penjo no. Onyango Lo dhi nyime gi chiwo geno mar Jaluo. Iwacho ni Oginga Odinga otemo okoyudo. Yes. Tom Mboya ne aneni nyalo bet olal nono. Ouko joma chalo kamago mochopo kama Raila Odinga nyone ndo kapok oyudo. Wacho ni geno mar Jaluo ni ene kori dwa wewe to idhi mondi med dhi nyime miyo Jaluo geno kose dhi mar yudo kom. Adhi ma yudo kom ni adwa ni par ni mani jo winjo wa kata jo neno wa. Onge ng'ama nyalo achieve gimoro above geno mare kata lek mare. You can never achieve beyond your dream and vision. Tende ni kuongi keto vision kata lek ni mbele. I to follow it. Adhi yudo kom ni da emo mi ang'isi ni ang'e kaka yudo kom ni. Asebedo kamipange. Asebedo the Secretary General of the ruling party. President na neno Uhuru Kenyatta. Jalup ne Ruto. An Secretary General. Jogi osebede kombe gite. An kenda mapoka beta. Ang'o mi paro nano kanyal. Idhi piem gi jatend piny William Ruto mane en jalup jatend piny e kinde mane intie mane in jagoro margi. Yes. Ang'o mane somo kata ang'o mane somo mi par ni en ok osomo ma inyalo dhi ombe kochope debe. We wachi ni gimoro. Yes. Okay, en gima ne wasomo. Gima nyalo wacho ni I know what they were doing, they know what I'm capable of doing. Na afwenyo gimoro achiel. President okiketri. President iketi. Nyi neno wuod Waluya Maluka. Kanyo wuok Sifuna. Owach kuome weche te. Okonyal, oonge pesa, to ganda ne owacho ni wanyalo bidala. Wadhi solo ni. Wanya keti koma kero ganda ni ema tingi malo. To ka in gi tudruok ogendni moko to gima tami bede onge. Kech en riwo kuot. Gima Jaluo wacho ni riwo kuot. Ka kora biro gi kuot mara ta luongo dhot moro. To wariwo go kuot gi kata party machielo. To wakedo ma wayudi. To gima duong' moloyo. Ok wanyalo wacho no ganda malichni. Ni en koro ni nogo bade piny. Makata ng'ama chung' medhi mane nyinge kacha onge. Mano, what example are we setting? What imang'o? Eliud Owalo